kaunti ma Migori ka kwan ji mapoko yange ne otong' gi beti e kaunti ma Kisii e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja. Rawera ma jahigni 19 moyangi kaka Steve Okinyi ne owito ngimane ne bang' ka obila nochiele kod lisasi. George Juma miyowa chal mar ng'anyo e kauntis go. Ne en odiechieng' machielo mar ng'wech e kind obila kod jwerego mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo e pacho kae ka ywago pek mar ngima. En ng'anyo mane oweyo ka rawera ma jigni 19 ma somo klas 11 e skund sekondano mar Aburkogelo ne owito ngimane bang' obila ne ochiele kod lisasi e kar dakno Mosaka e kaunti ma Migori. Familia mar rawerani ng'wayin kaka Steve Okinyi wacho ni wuodgi ne mane owito ngimane ne onge ng'anyo e seche ma lisasi ne omake. Kawuono chieng' maandamano nitie wadwa mane kala to pok orado gi polis to goye mana gi bunde. En onge achiel kuom joma ne ng'anyo. Owuok ot gimoro saa 5, karomo saa 5 gi dakika 20 wayudo sime ni lisasi omake. Gidwaro mondo ruogigo makedo ni ratorogo mag oganda koro donjre nekne. Alikuwa mtoto wa shule, alikuwa anasoma Aburkogelo form 3. Hadi wa leo alikuwa nyumbani juu hatukuwa na pesa. Yani watu wa human rights wafuatilie ama watusaidie kufuatilia hiyo kesi. E kinde ng'anyo mar odiechieng'no ma Sabasaba, ng'at achiel bende ne owito ngimane e kaunti ni ma Migori bang' kobila ne ochiele kod magina. Chiendo mag ohala kaachiel kod wuoth bende orochore e boma ni ma Migori. Jogo mane ng'anyo ne obedo kod pek e bago ng'anyo e chuny boma ma Migori kaka yande gisebedo ka gitimo e kinde mokalo karwe kod rakruok mane gido kuom obila mane okwor e chuny bomano. To e kaunti ma Kisii kwan oganda bende nyaka sani koro pok oyangi wachore ni ne otong' kod ojalo e kar dakno mar Daraja Mbili e chuny boma ma Kisii kod jogo eko ma bende koro pok oyangi ma e wach ni ne tiyo kod nyamburkono mar Probox. Jogo mane obago ng'anyo e kaunti ni ma Kisii ka ywago pek mar ngima bende koro oseyo obila kuom tieko teko mathoth kuom jogo mang'anyo. Tunaandamana kama Wakenya wote wale na tunataka bei ya kila kitu irudi chini. Tunaumia kama Wakenya. Popote Ruto alipo asikie kilio cha watu. Ng'anyo makamae bende ne odhi nyime e kaunti ma Nyamira kama bende oganda ne oywago pek mar ngima. Hatuna imani sasa na hata hii serikali yetu kuu, sababu bei ya chakula waliosema haijarudi chini, na tunasema hatuendi kukaa hivi karibuni. Hata baba akisema Monday tena tunarudi kwa barabara, we ready to be here till the president ajue kuwa Nyamira pia tumeungana na Wakenya wengine kusema tunataka bei ya bidhaa irudi chini. Huyu president hataki kusikia. Juzi ameforce finance bill down our throats. That is why we are protesting. Oganda e kaunti ma Migori, Nyamira kaachiel kod Kisii ywak ni obila koro osebedo katiyo kod tek mathoth kuom jopiny ma bende ng'anyo kod kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kata kamano piny owacho to ne ochung'